Haleluya. Aduoko ne Nyasaye erokamano thuolo makende ma jaber chieng' machielo mosechako miyowa mondo mi wabed e nyime kendo wapor wachne kanyakla. Aduoko erokamano maduong' ne Nyasach polo kaachiel kod piny nikech notimo maber mokelo wuode ma miderma mondo mi ng'ama oyie kuome kik lal to obed gi ngima mochwere ma nyaka chieng'. Miyo kawuono awinjo ka wach nitie mobirona mondo mi wawachi wach mar chieng' Pasaka mar Yesu. Miyo kapok achako to adwa ni mondo ayangra ni an Pastor Sam Boy, ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise, Cathedral of Praise Ministries International. Entie kamoro ni Njiru. Njiru kanyo kichope nitie Ola Energy, petrol miluongo ni Ola, toke kanyo ema wantie. Kanisa iluongo ni Kangundo Road Worship Center. Koro ka in wendo Nairobi kata kidak machiegni kuondego to warwaki e kanisa Jumapil ka Jumapil. Wachako wach Nyasaye saa adek gi nus nyaka saa auchiel gi nus. To duong' kod pak nodog Nyasaye e polo malo. Adwaro ni mondo wadhi walam Nyasaye mondo wachak wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo wadwok ne Nyasaye erokamano. Nyasachwa jachwech polo kaachiel kod piny. Ma e kinde miseloso, odiechieng' ma jaber, mondo mi wamiye duong' kendo wadendi wapakie nyingi. I Nyasaye moromo, Nyasaye ma ok lo, Nyasaye mane nitie, Nyasaye mantie kendo Nyasaye mabiro bede. Aduokoni erokamano kuom janeno mara. Kinde ka kinde Nyasaye osebedo kitudowa e wachni, talamone mondo mi one ber Nyasaye kendo ikonye. Telne ndalo duto, bed kode kinde ndalo duto te. Aduokoni erokamano nikech Nyasaye ma jaber. Duong' kod pak odogni polo malo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Kamoro ma nitie wach ni amen. Adwa somo e buk mar Mathayo 27. Mathayo 27. Adhi chako matindo 35. Muma wacho niya, kane gisegure, ne gipogore lepe kendgi ka gigoyo ombulu. Eka ne gibet piny, ne girite kanyo. Kendo e wiye malo ne giketo wach modonjnego mondik niya, Jali e Yesu ruodh jo-Yahudi. Eka jomecho ariyo bende nogur kode, achiel e bade korachwich to machielo e bade koracham. To joma kadho noyanye ka giboto wigi, ka giwacho niya, In miketho hekalu kendo gerogo gi ndalo adek, ara resri iwuon ane. Ka in e wuod Nyasaye to lor ane ia e msalaba. Kamano bende jodolo madongo kaachiel gi jondiko gi jodongo nochare ka giwacho niya, Noreso ji moko to en owuon ok onyal resore, ni en e ruodh Israel. Ara olor oa e msalaba eka wayie kuome. Eka wanayie kuome. Nogeno Nyasaye koro okonye ane. Kodware nikech nowacho nowacho ni an e wuod Nyasaye. Jomechogo mogur kode bende ne yanye kamano. Adwoko ni Nyasaye erokamano kuom wach mwasomono. Wachno wuoyo kuom Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye mane onyuol e piny ka mowuotho gi tiendene ariyo kaka an bende awuothogo to in bende iwuothogo ni mowuoyo gi dhoge mana kaka an be koro awuoyo gi dhoga ni in be inyalo go mbaka gi dhogi mochiemo kod ji kendo gimoro amora ma dhano ne timo Yesu Wuod Nyasaye ne nyalo timo nikech nobiro e kido mar dhano. To ka nobiro kamano, to gima timore maduong' ni piny ne ok ong'eye kendo piny ne ok oyange kaka wuod Nyasaye. To kata kamano nitie jok mane oyange mane konene to kone adieri wayudo Mesia mane warito. Waseneno Mesia kawuono entie kendo osebiro. Miyo Muma wacho ni jogo mane oyie kuome nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Matiende ni kare nomi ji teko mondo ji mi ji obed nyithind Nyasaye, kare ji ne ok nyithind Nyasaye. Kaluwore gi Mumano, e Muma mar Johana Injili achiel matin 12 nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Matiende ni kare ne nitie joma ne ok nyithind Nyasaye. Ma Yesu ek biro dine ok gibedo nyithind Nyasaye. Miyo kare nitie nyithindo miluongo ni nyithind Nyasaye. To nitie nyithindo ma ok luong ni nyithind Nyasaye. Ng'e ni ng'ato kata obedo ni higni 80 to kopo ni janyuolne pod ngima, pod en nyathi ng'ano. Ok obi kwedo wuon-gi kata min-gi kapod ngima. Min-gi biro luonge ni nyathina to en higni 80. Nyathina ng'ane yaye to en higni 80. Miyo Nyasachwa en Nyasaye mangima seche duto, ndalo duto ngima. Omiyo wan nyithinde, kata obed ni higni adi, pod wan nyithi Nyasaye. Duong' kod pak koro gi Nyasaye polo malo. To Muma wacho ni Yesu nowuotho kod ji e mier madongo kaachiel kod matindo. Okalo nembe kaachiel kod aore. Oidho gode kaachiel kod hohni. Kokalo kendo dhi kolando wach maber ma pinyruoth polo. To nitie joma notimo nyaka neno kuom Yesu. Achiel kuom Johana Jabatiso kowacho niya ni mae en nyarombo mabiro no, en nyarombo ma Nyasaye, yieuru kuome. Akuru bende oa e polo malo moloro kuome mowacho ni mae wuoda mahero tinendeni. Yieuru kuome. Miyo en wuod Nyasaye kata jomoko pingo, an to ok anyal pingo kendo ayiego ni Yesu en wuod Nyasaye. Nobiro mondo mi ores piny. To pinyno ng'ama nobiro res achiel kuomgi en Pastor Sam Boy ma wuod Agola mar Nyasaye obiro mondo mi oresi. Ka piny olewo kod dhano, ka piny okwamo kod dhano, piny nyalo kwamo kod ji, piny nyalo kwamo kod mier, piny nyalo kwamo kod oganda, piny nyalo kwamo e kit ngima ng'ato. To Yesu wuod Nyasaye kosebiro to kelo resruok kendo kelo konyruok. Lakini en mane dhano ok ong'eyo ni kare Yesu biro mondo mi ores dhano. Muma wacho niya, nomanye gi yore te. Nikech Yesu kane obiro, makosa mane okwongo timore ni weche mane owacho jodolo nok oyiego. Weche mane owacho ne Nyasaye jodolo nok oyiego. Nitie oganda mang'eny e piny mangima ma pok oyie ni Yesu en Wuod Nyasaye. To nobiro mowacho ni an e Wuod Nyasaye. Kokawo muma kodonjo e hekalu to chako somo to wacho niya, oyelo bug Isaya to wacho ni Roho mar Nyasaye nitie kuoma, oseora. Koketo gino piny to wacho ni injili no kama somono kawuono osechopo e nyimu. To ne giumo nono ma ging'iye ma gikoni to ng'atni owacho ang'o? Unokone ni en ma wacho wuoyo kuome. Nikech nong'eyo gima nobiro timo. Nong'eyo gima nokele. Nobiro nikech dhano. Dhano ne ok ong'eye. Jodolo nonene to koni ng'ano biro ketho kanisa. Obiro ketho hekalu. Obiro ketho wacho mar dolo. Ne ok giyie kode maber. Jotelo mag piny nonene to koni ng'ani ang'o miluongo ni ruodh Yahudi kar obiro mondo mi okaw pinywa. Obiro mondo mi okaw telo ma wan go. Jogo ne ok oyie kode. Jok mane timbegi richo kane Yesu kwerogi ni marach, weuru timbeu maricho, ne ok gimor kode nikech jomoko ne nitie gi weche mag miganga, jomoko ne nitie gi weche mane gikwalogo mane omiyo giyudogo pesa mang'eny kendo gimewo, ne ok giyie kod Yesu wuod Nyasaye. Ni to ento biro ma biro modhi ondhedhore e nyimwa ni. Owachonwa ang'o? Oa kure? Wuod Josef. Kaachiel kod Maria. E tang'o madong' onyiswa? Wang'eyo nyaka owetene, nyiminene wang'eyo, owetene wang'eyo, nyithindgi wang'eyo, onge gima donyiswa. Ento wachonwa kaka Nyasaye, Nyasaye ema nomaa kuome. Duong' kod pak odong' Nyasaye lopol malo. Miyo nochopo kama koro gineno hapana, ng'atni wach osebiro moromowa, obarowa ndasi. Nikech ng'ato ang'ata ni bang'e, ji te ringo kuome, ji te manye, ji te ringo bang'e. Wamanyo ne makosa mondo mi watieke. To kare makosa ma gimanyo ni, gikia ni kare gik nitie ndiko. Gikia ni Isaya gi noseneno higni mokalo ni wuod Nyasaye biro biro. To wuod Nyasaye obiro biro to obiro biro kod teko to biro chopo kama ibiro gure musalaba gibiro toyo nyaka ng'edene gibiro gibiro toyo nyaka tiendene gibiro gure kod kod kod, kod musmal madongo ibiro gure nyaka e bau to ne ok ging'eyo ne pok ne giwinjo wechego mago ne pod ogogi obindi nikech gin jok mane nitie kama ne gintie kod mor Gimoro amora kama ne gintieno ne gin gik mabeyo, weche mayom, ngima maber makare, miyo ne ok gidew wach moro machielo manyalo biro ni wach Nyasaye. Kar Nyasaye ne nitie kodgi gi lengo. Nyasaye ne nitie kodgi gi lengo nikech oneno kama piny ochomo. Moko ni ok abi weyo piny kama nikech dhano gin jogena to aherogi an ma achweyogi. Miyo abiro dhi. Abiro dhi mondo mi atim kaka adwaro to abiro reso dhano. Nyasaye nooro wuode achiel kende ma miderma. Yesu wuod Nyasaye nobiro. To Muma wacho niya, ni chieng' moro achiel gimanyo makosa kuome. To nikech ne ok giyudo makosa, gimake ma gitere nyaka ir Pilato. To Pilato ka nobedo mowinjo wachneno, to Pilato nokono ooyo, an ng'ani ok ayudo makosa kuome, miyo an aonge kod wach. Ok adwar ni mondo remb ng'ani obed e wiya. To jaod Pilato kane nego otieno, to noleko lek moro marach. Modhi okono jaode ne oyo, ng'at mimako ma ja-Yahudi ni, weri kode. Rembe kik bed e wiyi. To kawo mowito gik moko ne jogo mokono oyo, aduogonu go, tim kode ang'o? Ginikoni gure gure. Gure gure. Gure gure. To koro loka loka kuom ng'ani. Koro nikech weche dugo, awinjo mana ka gin weche go uwegi mag chikeu. Kare gima tim, aduoke iru. Kane okawo Yesu momiyogi, nikech en oneno ka Yesu onge kod makosa. To gikawo Yesu to gichako chwade. To gidhire. To giloso musalaba to gibiro ting'. In idhi e hanga wich idhi guri. Ionge kod kod konyruok moro amora. In ng'at moro ma koro nyaka dhi gura gura musalaba nikech isebedo kikethonwa piny. Ne ok ging'eyo ni kare nobiro loso, gin giwacho ni obiro ketho. Aduoko ne Nyasaye erokamano nikech Yesu ohero nyaka Afrika. Aduoko ne Nyasaye erokamano ni kare piny Jerusalem bende ne nitie ji mang'eny mane a e pinje mopogore opogore. Achiel kuomgi iluongo ni Ja-Kurene. Ja-Kurene ne en Ja-Afrika maa malo ewi Egypt kacha. Ng'ani ne en ng'ama ng'ama jarateng'. Kane rom kode, ka Yesu oting'o msalaba, msalaba pek, msalaba goyo jawar piny, to kawo msalaba to ket kuome, to ting'o ne jawar msalaba nyaka hanga wich. Kuma ne dhi ike wuod Nyasaye. Miyo Yesu ohero nyaka jo Afrika. Yesu ne waro ji kamoro amora. Yesu nobiro ne ji te e piny mangima. Gin ne giparo Yesu ne jo Yahudi kende. Yesu kar nobiro e piny mangima. Ng'e ni ka Yesu ne nonyuol nopande i Afrika. Kama sama nigure Ja-Afrika mane oting'o msalaba mare. Miyo nyaka Afrika kae ne gin jok mane Yesu ng'eyo. Yesu nobiro e piny mangima, ne ok obiro jo oganda achiel kende. Muma wacho niya, gikawo wuod Nyasaye ma gigure msalaba. To kane gisegure msalaba, sama koro nosegure, ma koro ne pok otho, Muma wacho nyaka jok mane kadho nojare, jogo ne yanye kendo noseye, jogo nochaye kendo wacho weche madongo dongo kuome, ma jomoko ne wacho ni ka in wuod Nyasaye adieri, to dak ilore kanyo kendo kawuono machiegni dak Nyasaye konyie, ma koro in e wi bawono, Nyasachino mondo mi obi okonyi ane wane. To jomoko bende wacho niya, ne yando luongore ni wuod Nyasaye, dak wane kawuono Nyasacheno. Jomoko wacho ne iluongore ni jatend jo-Yahudi, dak wane kendo telo mare no kawuono. Icho wagore wagure ewi bau, wagure musalaba, kawuono onge kod teko, ok obi nyalo gimoro amora. To kare ne ok ging'eyo ni ne gichopo wach mar Nyasaye mane osendiki chon gi jonabi, mane osekor chon gi jonabi ni nyaka wuod Nyasaye bi gure musalaba mondo mi oting' musalaba mar ng'ato ka ng'ato, oting' nyaka richo mar ng'ato ka ng'ato nyaka musalaba. Kawuono ni Yesu oseting'o musalaba mar ng'ato ka ng'ato. Kawuono ni Yesu oseting'o richo mar ng'ato ka ng'ato nyaka musalaba. Ji osejaro Yesu gi kinda. Ji osejaro nyaka jotich Nyasaye gi kinda. Jomoko osebedo ka nyiero jotich Nyasaye kendo yanyogi. Gikia ni kare ng'ama gitiyone ma giluongo nyingeno en ng'at mane obiro mondo mi ores piny. Nyaka jogogo mochayo nyaka jotich Nyasaye go. Yesu nobiro mondo mi oresgi. To ok ging'eyo. Yesu en e wuod Nyasaye. Muma wacho niya, ni ne gindiko e wi kama nogureno, ne gindiko ni jali, jali en e ruodh Yahudi. Ne gindiko gima ne gikia. Onge ng'ama noketo negi ni mondo gindiki. Gipo mana ka gisendike ni jali en ruodh Yahudi. Jomoko ne wacho ni kok ondik kamano, ndikuru ni en mano wacho ni ruodh Yahudi, to ng'ama nondiko kamano wacho ni gima osendiki ok loki. Adwa koni kawuono wach Nyasaye ok lokre. Wach Nyasaye nitie ma nyaka chieng'. Wach Nyasaye entie kendo obiro tiyo kuom ng'ato ka ng'ato, obiro tiyo kuom higni gi higni. Miyo ka gima gima Nyasaye nosechako nyaka timre, nondiki ni en ruodh jo-Yahudi. Omiyo Yesu no en ruoth nyaka sa nyaka chil kawuono. Pod en ruoth kendo pod otiyo. Bende ing'e nang'o monomiyo nogur Yesu musalaba? Nogur Yesu musalaba nikech ne nikawe kaka misango. Misango mane Nyasaye timo gi wuode owuon. Misango mane otimo mogik maonge misango machielo michak itimo kendo. Onge remo machielo mane ichak ichwero kendo nikech dhano. Yesu ne obiro mondo mi ochwer remo mogik mondo mi kik ji chak bed gi misengni kendo kendo mag misengni kuonde ma gidhi time misango. Mar Yesu noromo. Mar Yesu noromo mondo mi ng'at mane nitie kod chandruok moro, ng'at moro mane nitie kod richo moro, ng'at moro mane nitie kod rem moro, ng'at moro mane nitie kod nyawo moro, mondo mi koro seche machalo kamago okaw gigo te mondo mi oket kuom Yesu. Ni Yesu kosekawo gigo te to ng'ano dong' thuolo. Miyo Yesu nowacho e musalaba ni duto koro oserumo. To kara ang'o mane orumo kuom dhano? Muma wacho ni kuom chwat mare mane ochwade ne wayudo chang. Koro miyo kuom gik moko duto mane Yesu mane Yesu biro mondo mi olo, noloyo gi e musalaba Kalvari. Pare ni Yesu nodhi molamo Nyasaye, moch nolemo nyadidek kokwayo Nyasaye ni mondo kikombeno mar thono mondo mi okale. To Nyasaye noling' thi, ma polo be nodhi moling' thi, nikech mano ne ni mpango mar Nyasaye ni nyaka wuod Nyasaye to ne tho, to notho maonge makosa. Ang'e ni nitie kata ji mosemak e pinywa mar Kenya ni mosetwe nyaka e jela to onge gi makosa nikech ng'ato noketone makosa mondo mi omake. To ng'ama nonego maki to ni thuolo. Ng'ano ok ni ei jela. Mi wuod Nyasaye be nokawo modhi okete musalaba. To ng'ama nonego okete musalaba to nopogore kode. Miyo en kendo odhi mokete musalaba notho nikech wan. To kare en mor marade? En mor marom nade ka wuod Nyasaye notho nikech wan mondo mi wan wayud resruok? Ok notho nikech dwaro mare, ok notho nikech nikech dero mare, to notho mondo mi wan wayud warruok. Kare warruok en ang'o? Warruok en ni misingo mane intie godo mapek ng'ato osekawoni ma koro en ema oting'o in in dong' thuolo. Owari e ting'o msigo, owari e pek mane in go, owari e chandruok mane in go, owari e midhiero mane in go, owari e ywagruok mane in go mondo mi in koro idong' thuolo to en mokawoni macha koro ingo go kendo koni koro sani in thuolo mago duto te mathagigo asekawogi antie kodgi to nodhi kodgi nyaka e musalaba mokawogi te miyo dhano sani ni thuolo emomiyo wacho ni muma wacho ni duto norumo e musalaba Kalvari koro miyo sani kiyie kuom Yesu wuod Nyasaye to bedo kod thuolo nyaka chike mag anyuola, nyaka chola duto te mag anyuola, nyaka gombo duto te mantie kit ngima dhano, kaachiel kod paro moko maricho manyalo donjo e kit ngima dhano. Mago weyo dhano koro sama osefwenyo Yesu ni kare Yesu noting'ona duto te e msalaba Kalvari. Emomiyo kawuono ni ka wuod Nyasaye ogure msalaba to Yesu chier chieng' mar adek nikech nowacho ni anyalo kawo ngimana maket piny to anyalo chako kawe kendo machak awuoth kode. Nowacho ni gimuneno ni chieng' nowacho ni hekalu ne nyalo goye piny tichako agere bang' ndalo adek. Mano ema nomiyo jodolo kaachiel kod jomoko nochako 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 jare kendo nochako bedo jowasike kawacho ni nowacho ni biro ketho kanisa, nowacho ni biro muko kanisa. Yesu ne ok wuo kuom kanisa moger gi kidi. Yesu ne wuoyo kuom kanisa ma en dhano. Ibi ng'e ni ngimani, chunyi ma iye ni kanisa mar Nyasaye. Mano mana Yesu ne wuoyo kuome. Matin ne oloso kuom kanisa ma en. Nonyalo muke kuom kendo nyalo muke. Matin ndalo adek onyalo wuok e piny ka modhi e piny joma otho. Kaeto chieng' mar adek onyalo chako duogo kendo e piny joma ngima koa e piny joma otho. To piny joma otho Yesu nodhi timie ang'o? Yesu nodhi mondo mi oyalne chunje mane otwe, chunje mane otho kaonge kod Kristo, chunje mane onindo kane ok ong'eyo yo maber mar Nyasaye. Yesu nodhi mondo okonegi ni nitie gimoro miluongo ni warruok, nitie gimoro miluongo ni ngima mochwere nyaka chieng', ma kane itho ka ok ing'eye to kawuono nyaka ing'eye, nikech chieng' bura nyaka dhi yali, to ok onego yali kuom gima ikia, onego yali kuom gima ing'eyo. Emomiyo ng'ato kadhi kar nyim judge odhi e court, tidhi somne makosa ma en go to idhi kone ni gini dog ing'eyo nikech gin gik moko mantie momako kit ngimane. Miyo Yesu bende nobiro mondo mi gik momako ngima mag dhano odhi godo duto te mokaw motiekgi te. Ka chieng' bura biro chopo, onge ng'ama biro koni akia. Obiro koni wuod Nyasaye to nonyisa gik maber. To kata ka ok onyisa, to nitie joyalo mane oyiero mane oseyiedho. Biro chako nyisa wachni maber, mochako luwona wechegi maber. To an mana tamora mako wechegi. Omiyo sani makosa en mara, makosa ok en mar ng'ato ang'ata. Miyo Yesu nitie kendo manyo chuny ng'ato ka ng'ato. Yesu manyo ji duto te. Ibed ni nyathi matin, ibed ni dayo moti, ibed ni ng'ama nade, Yesu manyo dhood chunyi ma iye. Odwari kuom ndalo manok mantie e e, ma in godo e, e pinyni nikech ndalo ma dhano nigo to nok adieri. Muma wacho ni ndalo mag dhano to nok, kata obed ma higni adi to nok adieri. Miyo ndalo manok ma in go e piny ka ema Yesu odich godo kendo dwaro ngimani nikech ngimani no kosekawo to Muma wacho ni nitie gimoro kendo mochako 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 singonwa ni en ngima mochwere ma nyaka chieng'. Tapwa koni niya, nikech Yesu notho e musalaba ma Yesu noiki ma Yesu ochako chier chieng' mar adek kendo Yesu none e buk mar Tich Joote achiel matindo aboro Muma wacho ni ne ginene jopuonjrene nonene kodhi malo e polo malo mane ging'iye kodhi to malaika nobiro mofwenyore negi mokonegi ni Yesu mung'iyo kadhino kaka uneno dhino e kaka obiro duogo. Kare donge ayie ni Yesu ni biro duogo? To donge ayie ni Yesu no entie kendo ngima? To kongima kendo tiyo noloyo tho. An bende an kod tiyie kare kod adiera ni kare an bende kata ka atho to abiro dak chieng' moro kod Yesu wuod Nyasaye. Nikech tho to ok ngima ok giko mar ngima ng'ato. Ngima pod nitie. Muma wacho ni chieng' bura en ni en ni koro ibiro ng'ad ni ng'ato ka ng'ato bura. To bura koseloyi to nitie kuma ibiro dhiye. To kuma idhiye ma nyaka chieng' onge kod gikone. Kamoro amora midhiye, obed ni idhi e polo malo, obed ni idhi kuma mach nitie mager, Muma wacho ni kure idhi dak e higni gi higni. Amina. Onge kod lokruok, onge gikone. En kama koro idhiye nyaka chieng'. Kawuono ni neno nang'o? Inyalo kawo Yesu Nyasaye e kinde mar Pasaka ni ma koro osetho mondo mi obed e kit ngimani mondo mi chieng' moro ka bura ibiro bedo ma chieng' moro bura ibiro goyo piny ma en owuon ema obiro bedo kacha ka koro biro yalo ji kendo biro neno nikech ong'eyo gimoro amora e kit ngima dhano tibiro penji ni to in to in kure to wachni be niwinje ok inyal tamori nikech paro mari biro bedo maliw kendo kata jok mabiro bedo kanyo ka koro penji penjogo biro koni chieng' ma kama kama nitimo gima kama kama chieng' ma kama kama nitimo gima kama kama chieng' ma kama kama nibiro timo gima kama kama. Muma wacho ni timbewa ema biro luwowa. Weche duto te gik moko duto mosetimo e piny ka. Chieng' bura ibiro yango gi e lela. Ibiro koni ng'ane ka ng'ane in ni jakuo, ng'ane ka ng'ane in ni jachode, ng'ane ka ng'ane in ni jandagla, ng'ane ka ng'ane in ni janek, ng'ane ka ng'ane in ni jakuoth, ng'ane ka ng'ane timbeni richo. Muma biro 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 kuong'i chieng'no nikech nikweri ni kik itim gigo to wiyi ne tek. Nitamori. No ooyo ngima ni nyaka wacham achama kapod wangima. Awinjo ka ji wacho ni ngima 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 chuok. Miyo kuom chuok mar nyaka wacham achama maber nikech ngima ni ok obi siko nyaka chieng'. Chame achama wa. Chame achama kaka idwaro no wa. To Muma to wacho niya, ni ngi kama ochuok en adieri, ngima wacho ni ngima dhano to chuok. To ndalo momino ochuok adieri, to kisedhi to kata mana yien kare nitie kod geno. In to ionge kod geno nikech ok ibi chung' kendo. Mondo mi chak idhi kwa Nyasaye ng'wono Nyasaye, aduoko abiro mana iri, wakura nikech natimo makosa to natho kapod an e ja makosa. Koro sani ng'wona onge gima kamano. Ng'ato kosetho to osetho. Kisetho to isetho. Ka in jaricho, idhi gi richoni ka. To ka in ng'ama ber morito Nyasaye, ibiro dhi kod ber mar Nyasaye. Ineno nang'o janeno mar odiechieng' ma kawuono? Yesu didonjo e kit ngimani. Dikaw Yesu e Pasaka machalo kama mondo mi iluwe kendo iting'e iwuoth kode e kit ngimani nikech Yesu to nitie ongima mochwere nyaka chien. Anyisoga ji anyisoga ji pile niya ni an to Yesu ni otho athoya kaka notho cha to owe mak ochier dine ok aluwe nikech onge geno ma didaged bedogo kuom Yesu. Aluwo ng'ama otho to an be adhi tho. Ok nanyal timo gima kamano. An aluwo ng'at moro mang'e ni ngima manoloyo tho. Miyo an bende ang'e ni kata ka abiro tho to kara ngima nikech abiro dhi kod Yesu kuma entie. Emomiyo an tang'eyo ni Yesu nitie kendo ngima, to onyalo timo ne ng'ato, to otimo maka madongo, to owaro ng'ato kendo oloko kit ngima ng'ato. In inene nade janeno mara e Pasaka machalo kama? Yesu oseting'o duto te musalaba. Oting'o duto te. Oting'o duto te. Mane me pek e kit ngimani mineno ka Yesu ok nyal loyo. Adwaro ni mondo iyud Yesu no kawuono kendo iyie kuome ni kar onyalo. Adwaro ni mondo alamie seche machalo kamagi kuom ng'ato kod ng'ato. Kama intie kule wi piny mondo walam Nyasaye. Jahera ja, ja, ja Nyasaye mangima aduokoni erokamano. Wachni wasewinjo Nyasaye, wachni waseporo kendo wasepimo. To Nyasaye alamo ni janeno mara e kinde mar Pasaka machalo kama, mane ibiro kendo mitho nikech dhano, mane idhi e msalaba kendo idhi e bur kendo ichak ichier chieng' mar adek, nimiloyo tho. Aduokoni erokamano ni parie ng'ato mana kaka ne paro achiel kuom jokuoge mane oguri gi msalaba. Nikoni tinende ni wanabed kodi e paradiso. Nyasaye pa, Yesu parie ng'ato kawuono odiechiengni mondo mi ngimane olokre. Aduokoni erokamano e nyingino maler. Amen. To kapok iyudo Yesu wach niya, wach ni Ruoth Yesu abiro iri mondo mi iwar dhood chunya, keta thuolo, gonya, gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Ayie ni ajaricho, to kawuononi achiwora nyingi mondo iwena richona kendo iwar dhood chunya. Aduokoni erokamano. Duong' kod pak odogni e polo malo. Amen. Kilamo lamono many kanisa maber miyale wach Nyasaye motegno, idhiye mondo mi iwinj wach Nyasaye. Mondo igurri opuonj wach Nyasaye. To kionge kanisa aluongi Kangundo Road Worship Center mantie Njiru, Cathedral of Praise. Ibi kanyo mondo mi walam Nyasaye. Nyasaye biro timni maber kendo ibiro pari ndalo ka ndalo kinde duto. Namba na nitie screen ka en 0722 944 623 to Airtel joma nigi Airtel be an gi 0731 495 873 samoro Airtel theko ndalo ma sani nigi to kothagi ahinya go Safaricom ok bi call sama kodonjo to duong' kod pak mar Nyasaye nodog ne Nyasaye polo malo aduoko erokamano shalom ng'wono amen. Achiwo.